Geno mar nyako Ramogi nitiere kare odiochieng' masani arwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV. Weche manyien mabende biro ni odiochieng' mar 25 dwe mar auchiel 2023 wan gi mawaluo ni koting'o wach mar monja ma otimi alwora mar Lamu kaachiel kod weche mamoko bende moting'o limbe mar jatend piny Kenya kod jalupne e kaunti ma Kajiado e alam ma Jumapil. Weche nitie mopogore opogore nyako Ramogi ma bende wuok e gwenge ma opogore Thurka omiyo arwakni machiegni mokwongo wayudo ne thund weche. Ji 5 owito ngimagi ka udi moko bende wang' e monj makoch Lamu. Jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne nyasi mar Lamu e kaunti ma Kajiado. I have around 12 years of experience driving motor vehicles, and to me, I've never felt disadvantaged by the fact that I drive motor vehicles. Lek tan boy moro ma Baringo chopo kare banka osidhe kaka okil. Arwakni machiegni nyako Ramogi nyalo tudori kodwa e nambari 36000 namba marwa mar ote machuok kata e Facebook ma Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Biro koda chakruok nyaka giko mar yudo weche manyien mag Migago. Nyinga en George Bati. Ji 5 owito ngimagi e monj makoch ma ichechni otim kod kweth mar jonjore mag joka Al-Shabab e gweng' ma Salama Kibaoni e kaunti ma Lamu. Tendo obila e kaunti no olero ni jonjorego bende ne owang'o udi e gwengego. Obila osingo ni apedha kod nonro chakore mar neno ni omaki kendo kaonegi okang' mar chik achijego poni obi oyudgi. Monjno obiro mana ndalo manok kende kane apisas mag KDF ne owito ngimagi e kiew mar bungu maboni. Gach jolwenygo ne onyono miruti mane ochik e bwo lowo. Familia boro ma ichechni kata ma ichechni joheragi ne olal e bungu ma Shakahola kwayo piny owacho mondo mi okonygi manyo wedegi. Ka gitwak gi komiti mar Senate matimo nonro e wi midhiero ma Shakahola, oganda go mawuok Vihiga olero ni achiedh nade sani koro makogi kaluwore kod wach mar lal mag anyuongigo. Gikwayo piny owacho mondo okonygi e manyo kata ringre jowargi mawacho ni ne odonjo e din mar Paul Mackenzie kendo pok ong'e ndachgi nyaka gi sani. Moko kuomgi chich ni joheragi ne owito ngimagi kaluwore ni pok gibedo kodgi tudruok moro amora kuom dweche buora. Komiti no ma Kojolo medo yudo nend oganda ma wedegi diponi ne odhi Shakahola kendo pok giyudo ndachgi. So if we find resistance, then wanashuka wanapewa hiyo chakula. Na miaka 80 sasa. Kwa hiyo kitu nitaomba nikitoka hapa na kuniombea na kunisaidia njia zozote ili nikifika nione miili yake ni hii, ndio nami niongee lolote, lakini sasa siwezi kuongea mambo mengi. Sasa kutusaidia, mtusaidie vile tunaweza pata tu hizo mili tuzishike huku nyumbani. Huku na kule jamii imeadhirika, jamii iko na unyanyapaa, jamii haitembelewi na imeadhirika hata kimawazo. Wale ambao walipoteza maisha yao kule Shakahola, idadi kubwa pia ilikuwa inatoka hapa Vihiga. Tunafikiria kwamba kamati itatupa mwelekeo wakati watatengeneza ripoti yao ambayo itatusaidia kuweza kushughulikia jambo hili. This committee, ad hoc committee of the Senate, will look into the issues with depth and understanding of the factors that contributed to this massacre, and we will give a report that most likely will give solutions that will stop or slow down any such a thing ever happening in Kenya again. Ramogi ngima medo bedo matek ne mine manowito joutegi e lwet jokuo jamni ma osebedo kamonjo ganda e kaunti ma Baringo. Margaret Lekoroito ma en min nyithinda boro mane monjo odaro e dalane kendo sani ojot e gweng' ma Marigat. Oyangore nyaka ne jomaundu ne gwon pargi higa mar 2005 kendo kwalo jambgi duto osebedo gi midhiero kaluwore ni wuode mani kod tuo mar sukari ok nyal yudo thieth kaka dwarore kaluwore kod dhier mane jokuo jamnigo wegigo.
Peter Mudhengi, jakanyo mar riwruok ma ok mar piny owacho midendo ni Gruts, koni monj mitimo kod jokuo jamni osemiyo mini mathoth odong' gi lwetgi nono kendo nyaka many yore mag tieko midhiero mar rochruok arita kwe nyandwat mar Hoho mar Okak. Jatelo mochung' ne chenro mag kit chweche kaunti ma Baringo, Maureen Lemakishep, okoni gitiyo kanyakla kod piny owacho mamalo mar neno ni arito dok e wang'e gwengego. Chenye imetokea na hii maneno sana ni mambo ya uwaji, sababu huko Kerio yetu huko pita kila siku, mara Kwet na Pokot, mara Turkana huko, mambo ya Tirioko huko, mara Turkana na Pokot. Sasa wamama wengi wamekuwa wajani mpaka hata watoto wadogo wenye wako na hata na miaka 18 kurudi nyuma. We believe that this county has more widows. Over thousands of widows in this county have been due to conflict, and with our little resources we have only been able to support 120, and we've been able to support them with psychosocial support, where we have people giving them or experts doing psychosocial support on them and helping them because they've been discriminated over time. They've been victimized and marginalized. Tunataka kutembea nao pamoja kuhakikisha kwamba kuna usalama katika Baringo yetu, na sisi kama serikali ya Baringo tukiongozwa na gavana tumeweka mikakati mingi na nzuri sana ya kuhakikisha kwamba kuna amani Baringo. Wadhi nyime jakom komiti mar somo e od bura mamalo Julius Meli okwayo jokanyo mondo omed kwan mag sikunde ma jopuonjre somo to dok pacho kaka yor mbeko ting' ne jonyuol. Meli wacho ni bedo machiegni kod jopuonjre pile ka pile biro konyo jonyuol e rito nyithindgi kendo jiwo tim makare. Meli wacho ni Jo-Kenya tur kod ting' mag jopuonjre ma odak e sikunde ka thuolo nitie mar fungruok poni jopuonjre mathoth oriwore gi sikunde mag dhi to gi dok dala. Jaod bura no kwayo jonyuol mondo mi orwak paro machal kod mano ka olero ni jopuonjre nyalo timo maber e skul mora mora ma ok mana magi ninde kende. Why many Kenyans and many parts of the world people tend to think that ukipeleka mtoto kwa boarding akae 1 year ndio umeendelea zaidi. Sio hivyo. In fact, huwa anapata tabia mbaya au tabia mbovu akiwa kule yenye wewe hujui. Mwanafunzi ambaye amepata B+ hapa na mwenye amepata B+ Council Boys au Council Girls ni sawa. But there is more value addition here. Na wewe unajua mtoto wako tabia yake anapofika shuleni, anapofika nyumbani, anapoenda shuleni, kama ana tabia kubadilika unarekebisha kwa wakati. Lakini akiwa shuleni, shule la bweni, you cannot be able to know what is happening. And in the school the PS is here. We want actually to encourage the parents of this country, like many other parts of the world, to have these schools across the republic. Kenya, we are still at 28% boarding, which is the highest in the world. Katika sehemu zingine, hata Uganda hapa, Tanzania hapa, boarding schools are less than 20%. So tunapo tengeneza hii shule ikuje juu, the next thing we want is everybody now going to transit to university. Riwruok ma ok mar piny owacho mar Elimu Bora Working Group dwaro ni piny owacho wit oko lai manyien mar chwalo omenda ni jopuonjre manitie tiegruok mamalo. Jokanyo mag Elimu Bora koni piny owacho ne ok ochoko paro mar jopiny ka gichich bende ni chike moko ne ogol kod aput manoyier kod jatend piny e rango weche mag somo kendo sechak ketie tim kata obedo ni pok apudno pok oyango pachgi. Ne giloso e boma ma Nairobi kama gikwayo apudno mondo mi oket paro mane gichwalo ne jatend piny Kenya e weche mag somo yanga mondo jopiny obed gi ler. Sani koro wan kod odiechienge 276 nyaka ncha task force ni chak tich, to waneno ka gigolo report in bits, to report ni ka higole in bits nyiso nu Jo-Kenya ok yud thuolo mar somo report ni makare. Ker mar Kenya to gi
jatelo mar somo owacho ni gibiro chako ng'iyo kaka ichiwo pesa ne jopuonjre mantiere mbalariany to gi rang'iny mamalo mag somo. Gima ne giwacho ni mano en new funding model no wakoni onengo ket thenge mondo jo Kenya uwuoye kendo time winjruok, nikech en gimokel ka ok ogol ler maler, nikech report mokwongo manyiso ni gino en gima jopiny nokwayo bende pok waneno. Jaod bura ma Chesumei Paul Biego kwer ni ok ne omigi asoya moramora mondo gikath paro mar chik mar omenda magana 223. Biego lero ni jaod bura mag kweth mar Kenya Kwanza ne oromo kendo twak ewi fuonni mag paro mar omenda kane pok giluto ombulu. Omedo kwayo oganda jo Kenya mondo mi sirikand William Ruto thuolo mar manyo duoko makare ewi pek mar ngima ne jo Kenya. I hear the opposition saying that wabunge waliongwa. Hiyo sio ukweli. We are independent minded, and when we went for our PG, we were put through, all of us, we had a discussion and actually took clause by clause and understood what the finance bill is all about. And we are calling about the opposition to give the Kenya Kwanza time, because this is a well-thought bill that Parliament has passed. Many people and the opposition were just picked on one clause and wanted to deceive the entire country. Even the gentlemen and ladies who are here, people did not understand the finance bill. But for sure, let me tell you that us as members of Parliament, we have understood it, and we are your representatives. We are just waiting for the President to assent it to law, and then kazi ianze. We need a lot. We need infrastructure. Tunahitaji stima, tunahitaji mabarabara. Where are we going to get those funds? Wadhi nyime jakom mar riwruog governors marango weche mag omenda Fernandes Barasa koro dwaro ni mondo migawo mar omenda omed thuolo ne counties mar tiyo kod omenda michiwo ne counties, kowacho ni ywaruok e chiwo omenda miyo counties thuolo machuok mar tiyo gomenda kaka owinjore. Barasa wacho ni choro kinde mar tiyo gomenda biro miyo counties go thuolo mar chano kendo tiyo makare gi omenda moket ne dongruok mag counties kaka owinjore, komedo ni moko kuom omenda go dok ne piny owacho mamalo kata kapok oti kodgi kaka dwarore. Barasa okwedo senator mar county ma Kakamega Boni Halwale kuom wacho ni en ema nomiyo golo omenda go, kowacho ni senator oserem timo tijgi kaka dwarore bang' moko kuomgi goyo ombulu makwedo meto mar omenda madhine counties. Our Finance, Planning and Economic Affairs Committee wa Council of Governors. Kwanza kabisa ningependa kuhakikishia wana Kakamega ya kwamba serikali kuu ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto kupitia kwa National Treasury ndio wameleta pesa kwa all the 47 counties. And what we are asking for through the National Treasury, please extend the closure of IFMIS. Hakuna haja kuletea magawanas pesa leo alafu after 1 week you want us to spend that money before it even reaches the accounts. So we want the National Treasury to extend ile IFMIS until 15th of July, ili pesa ambazo zinakuja kuanzia wiki ijayo ambazo ni za mwezi wa 6 tuweze kufanikisha maendeleo hapa katika gatuzi letu and all the 47 counties. Wadhi nyime nyakoro mwang'ane weche motenore kod masira manyotimore Salgai ni jok manyoto nye masicha payano lero ni nyamburko manotimo masira nyobayo yo bang' kanyo orege ochot. Lakteche osiptal ma Nakuru level 5 olero ni jowuoth mar mabiriyo medo yudo thieth kendo inyalo golgi od thieth kama oko ariyo to ibiro timnegi yeng'o. Ji 6 nyowito ngimagi bang' nyamburko manyogi idho tuomore kod lori manyo nitira apaya matudo Eldoret kod Nakuru. Jopuonjre ariyo mag skund sekondar ma St. Peter's Mumias bende nyowito ngimagi e masirano. Ikwayo jonyuol
manyolalo wedegi kata nyuola manyolalo wedegi mondo mi chop kar kano ringre mana Nakuru level 5 mondo mi giang ringrego. Sasa hata mimi sikurealize kwamba brakes zimekatika, so nilikuja kujua tu baadaye ati shida ilikuwa ni brakes. Niliruka bands then tukarushwa huku juu, then sikuwa naelewa vizuri. Kidogo kidogo watu wakaanza kupiga kelele kwa gari. One of the students has long bone fractures and will need operative management, but he's currently stable. Of the 3 adults, we are taking one for surgery and 2 of them are also fit for discharge. Erokamano Nyakwara Mogi kuom keto Ramogi TV gi sani adwani mondo akawane yweyo moro adundo gi kindeni, kata kamano mor mara ni keto Ramogi TV kendo iyudowa e yo makare odiochieng' masani. Wilberforce Otieno wacho ni Ramogi ler ahinya bang' kasewuok e kanisa. Wacho kilno is really encouraging, kara onge ng'ama ok nyal chopo lek mare kochiwore. Erokamano nya Wilberforce wuod North Kenya Migago. John Olwendo wacho ni Ruto gi Gachagua ne okawo telo mana nikech luoro mar mibadhi to gichak chon giwuok e apisi. Erokamano ahinya. Ng'ato ndiko Chief Abiola Janyang'oma to ngiso apano duoko jaod bura ma bende wacho ni nokong'iew gi ngiso nong'iew uru wuondowa. Erokamano ahinya. But ineno Ramogi TV malera ahinya, weche manyien donjo no yo makare. David Alois kawuok Muhuru Bay. Erokamano ahinya. Wood County ka intiere Muhuru Bay. Piny orumo George Walam Nyasaye aneni ka intiere Nyakach Calvin Sokoth ja Konyuro. Erokamano ahinya. Kasto Fidel nena ka intiere Ahero Kisumu County, en bende wacho ni weche manyien donjo negi e yo makare kendo donjo ne kendo yudo yo makare. Wacho ni Bati Ruto negowa en pesa mang'eny modhi godo lemo ni to otugolo kanye kar to okony jopiny makoro sani nigi ngima matek. Mano en wach ma ondiki kaendi gi jal moro ma bende okonyisa nyinge. Nyakwara Mogi yiena mondo wadhi yweyo gi kanyo, to ka waduogo wan gi moko kuom weche ma pod odong' ma wadhi kelo ni omiyo kidhi mabor. Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profiles gi siling 388 kuom mita, Roman tile gi siling 621 kuom mita, stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mamanjit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya. Gochie nono 722 auchiel 38 383 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Wadhi nyime Nyakwara Mogi. Nen mor e gweng' ma Mogosio abang' Benjamin Kiprop, jal mane osebedo katiyo kaka tan boy e nyamburko mawuok Mogosio ka dhi Nakuru tieko sombe
kendo sidhe yanga gogudu mar bedo kil mapachoka. Bang' tho mar min mare kane e kinde mane odonje klas 9, Somba Benjamin ne ochako bedo gi digni kaluwore kod onge mar omenda, kendo ne obedo ka othuthni kata nobedo mana kothuthni motieko sombe mar sekondar higa mar 2008, to ne ok oyudo grade mane nyalo sude mondo dhi e somo mamalo. E kinde manotiyo e matatu emanorome kod wuon skul moro manoyie mar konye, kendo kanyo ema wuodhe mar chopo lek mare ne ochakore. Kata obedo ni bang' dok e skul sekondar ma Kabimoi, ike ne omiyo ichich kode ni ne onyalo rwako nyithindo mamoko e tiyo kod yedhe makelo mer, en to ne otimo sinani mar loko ngimane. Wuoth manokawe higni 10, koro Benjamin gikone to en okil kendo kelo mor ne gweng'gi, ka moko kuom jok mane gitiyo godo e matatu dhogi omoko, to moko bende puoye kuom kinda mare. By then I was in Joro Boys. I had just joined I was in Form 1. After my mom passed on, the hotel had to be brought down. And that's how I found myself at the stage. I have around 12 years of experience driving motor vehicles. And to me, I've never felt disadvantaged by the fact that I drive motor vehicles. Mtu ya matatu kuja kuwa lawyer inagharimu mkono kubwa sana. Si wote wanaweza kuwa hivyo. Yeye kuwa lawyer kwa wakati wa leo imechukua muda mrefu sana. Na pia uvumilivu ambaye alitumia sana. Kusema kweli, huyu kijana tumeanza naye kazi kitambo. Alikuja hapa kama conductor. Kwa sababu ya bidii yake na uaminifu wake, akaenda hivi kidogo amekuwa dereva. Kidogo kijana akatuambia anataka kuongeza masomo. Kwa madereva wengine na conductor wengine ni bado ni wadogo. Hii kumbe sio kazi yetu ya mwisho. Bado tunaweza endelea na kupaa juu zaidi. So hata driving yake alijifunza kwa stage. Because yeye anajua ile kitu anataka. I want to tell them, if Kiprop did not give up, nobody should give up. Ng'anyo manopangi kod joriembo mag nyamburko mating'o jowuoth koro ok bibetie. Ma en kaluwore kod winjruok ma otim e kind joriembo mag nyamburko go kod duola ma ochung' ne wuoth e pacho ka NTSA. Jokanyo notwak e boma ma Thika kendo chopo e winjruok e kinde ma jopuonjre medo dhi nyime kod dok e mier kaluwore kod yweyo machuok mar kor tam miluongo ni mid-term. Jowuoth makoro bende oyudo fungruok kaluwore, kata jowuoth bende koro oyudo fungruok kaluwore ni ng'anyo mane jomatatu ne chano mane nyalo thiro chenro mag wuoth kod ohala koro ni ong'ad oko. Jomatatu go nyocha ne obwogo mar ng'anyo e wi chike ma oridi kod duol mar NTSA. We have discussed with the authorities, both NTSA and the police service, and we have agreed that we halt this exercise for now, and what was planned for Monday has been put on hold or postponed because we are discussing. I think it is very important that whatever action you take, you end up on the table to discuss. Because even if you go to the streets, from the streets you still go to the table to discuss what made you go to the streets in the first place. Therefore, this thing has been postponed and have been stopped because we have been assured by the authorities. And this one we can take to the bank, that there will be no any operations going forward. And if there will be any, it will be communicated to us. We sit down and we see what is required and what is to be done. So we are very happy that the government listened to us and they accepted. Tutaongea na wadereva wetu, kondakta, tuwapage mzuri, hatutasubuana na serikali, na serikali ituangalie. So mimi nilikuwa nasema, watu wakikaa chini, tutaenda mbele. Tusikirie serikali na serikali iangalie watu wa matatu pia. Ramogi bende ng'eyo ni nyathi ma chakre higni 4 nyaka 16 nyalo puonjore kendo loko chal mar alwora mare kaluwore gi mashinde kata masinde mong'ere kaka robots. Nyithindo mowuok e sikunde mopogore opogore nochokore e sikund primar ma La Salle kendo puonjore loso masindegi gi geno mar konyo midhiero manitiere e alwora margi. Dano Londe nigi ler mar wach. E skund primar ma La Salle, kaunti ma Homa Bay, nyithindo dich
mapengo pengo kama goro bende goro. Kata kamano, goro makawuono pogore gi mapile. Nyithindo gi tiyo gi masin magiloso kigin mong'ere gi dho ngere ni robot. Gichweyo masinde gi kendo gisiemo ne jowetegi gi chir lony magiyudo. Chenro makama mapok notimore e kaunti ma Homa Bay ne okelo kanyakla nyithind skul primar moting'o Nyanam manitie kaunti ma Kisumu, Lakewood manitiere kaunti ma Migori, Marina, St. Scholastica kod La Salle manitie kaunti ma Homa Bay. Ageta mar choko jopuonjregi en yawo pachgi ewi rieko manyasani kendo tego pachgi kapod gitindo. I presented about a robotic arm. The robotic arm can help us to carry heavy things and to save time while carrying things, and the windmill too. We looked at various activities and discovered one which enables us to improve our community, where we dealt with the wind turbine, being that it gives us a clean source of energy and electricity, and it's also cheap, so it helps in various activities. Hilary Otina, ma en japuonj e skul primar ma La Salle, opuoyo kang' makama, kowacho ni en yo mar neno ni nyithindogi bedo kete lai manyime kelo duoko ne midhiero mokwako piny. Lony manasani konyo e weche mopogore opogore kendo bro miyo igni mabiro mbele wabedo gi piny molony. Kaluwore gi jatatije ma STEMtrix, Christine Onyango, nyithindo manie kind higni 4 nyaka 16 nigi thuolo maduong' mar kelo duoko ne achiedhnade ma samoro osebedo ka monjo alworagi kokalo e lony mar loso kendo tiyo gi masindegi. Waseneno ka nyithindo kochako robotics kapod gitindo higni 4 gibet gi very good ideas kendo solutions ma gibirogo gin solutions ma waneno ka badilisha kuma giae, as opposed to kwachako ka gisebet nyithindo makoro dongo. Waneno ka koro ntiere luoro mabiro e kindgi. Owacho ni masindegi konyo nyithindo bedo gi chia kod chir kendo miyo gi thuolo mar loso gik ma pachgi oseparo. Bende robots gi miyo gi thuolo makare mar riwore kendo timo gik moko kamoro achiel ma ok odewo kuonde ma nyithindo goae kokwayo sikunde kod jonyuol mondo orwak paro makamagi. Ginyalo wuoyo e mbele ji ka ok giluor, to bende ginyalo relate with other people. Ginyalo wuoyo kaka nyithindo mambese madhi school achiel, to come up with very good solutions that will not only help where they're coming from, but even help each other's lives. Wakao namba mar japuonj gi mar director to follow up once in a while. Lony manyasani dongore mapiyo kendo medo bedo achiel kuom gigo manyalo biro dwarore nyaka gi nyithindo. Ka thor wache nyasi mar dhialo nyithi Afrika higani ne en ratich nyithinde alwora manyasani makoro miyo gi thuolo e yudo puonj machalo gi mag loso masinde makonyo oganda. Diana Ulonde, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi nyime nyaka Ramogi koro wadonjo weche mag tuke kama tima mar Toyota chako telo mogik odiechieng' ma kawuono gigeno ni gibiro kawo thuolo 4 mokwongo e tuke mag World Safari Rally madhi nyime e boma ma Naivasha. Sebastian Ogier gi nyawadgi Kale Rovanpera men jaloch higa mokalo omako thuolo mokwongo gi mar ariyo kaka giluoreno. Alfin Evans omako thuolo mar adek dakika 2 gi nyiri 23 ka Tokamoto Katsuta omako thuolo mar 4. Thierry Neuville noyudo ng'ikruok gi mitoke chieng' tich abich, kata kamano noduogo e piem odiechieng' manyoro kendo tieko e thuolo mar 9 motelo ne tugo mogik. Tim mar Toyota oseloyo kidienje 11 kuom 13 mag tukego. Un léger semi-cordon.
Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV dakika 30 mag weche manyien mag Migago chope giko mare kanyo. Erokamano kuom medo bedo kodwa. Pod wan gi mamoko mathoth mabiro bang' ma kaw kamano koromo saa 1 gi saa 3 ibiro yudo weche mamoko manyien kokalo Ramogi TV seche mag ratil kaachiel kod imore. Nyinga en George Bati, oriti masani.